chalo nade giwinjo nango kaluwore ni koda loch ma Peter oyudo Nairobi bende giparo makamano otim eyo makare. Nyakora Ramogi reporter marwa Faisal nitiere kuro ka bende wadwa ni mondo olernwa ni to enango madhi nyime e gwenge go iko. Thank you very much. We are here with Kibra-elect Member of Parliament, Peter Orero, who has won the vote by over 33,000. Maybe, Mheshimiwa, in the Luo, you can just explain to some of our viewers on Ramogi TV what this means for you and for the people of Kibra. Aero kamana inya adwokone jok Kibra oganda ma Kibra aero kamano mar mi ombolo mang'eny zaidi mondo mi achung kodgi e lejiko ma Kenya ka. Yiero nwatimo chieng' tich ariyo jo Kibra nowuok mang'eny mogo ombulu mara to kendo gi mar jaduong' to gi MCS te. Koro kawuono ma ng'at manochung' ne yiero ma Kibra returning officer sani koko lando duoko kendo wayudo ni wayombo jogo radar. Koro sani wawuok ka jo Kibra waduoko ne giero kamano, party leader waduoko ne ero kamano kar miyo tiko machungo Kibra. Wadwa ni Kibra kanyi ng'enye kuma jaduong' ninde, wadwa ni Kibra odok kaka Kibra ne en chon, warit jo Kibra maber kendo watine jo Kenya maber gi thuolo momiyo mar telo ne jo Kibra ni. And Mheshimiwa, this is your second time vying, the first one being during the by-elections. Maybe what does this win signify for you? Giwacho ni pango mar Nyasaye biro same dware. Ilongo ni God's time is the best time. Omiyo kana chung 2019 ne nitie okora matin manotim momiyo ne okomiya ticket. Yombo to na yombo lakini ni yue piwang owadgi Keno Koth manotho. Koro kano wach ni mondo miyo tiko to anbe kaka ng'amosi tiyo ne chama igni mang'any kane chama okona ni mondo awene na awene gi muolo. Omiyo ka koro ne aduogo gi aduogo full gi sinyiro mang'eny jo Kibra be no wacho ni mondo aduogi mondo achung' ne gi kar bunge kai. And now that you're the Member of Parliament elect for Kibra constituency, what will you do for the people of Kibra? Aparo ni kama kora chunge ni okanya wacho gik te mabro timo ne jo Kibra nikech mane momiyo nege yiera. Tiene ni gik manyocha wacho ni gine dhi timo gin gik mabeyo emomiyo giketo geno gi kuoma. Wabro gero gik magidwaro, ji bro somo maber, wabro kelo daycare, wabro kelo talent ne jo Kibra, wabro wache mag hospital nitie slum upgrading maja duong the fifth wacho ni wabro timo. Wabro tiyo gi government maber mwakelne gi upgrading, wabro loso yore maber kwa tiyo gi government, wabro kelo pi ne jo Kibra bende kwa tiyo gi the county government. Omiyo wan kaka koro an jachung' mar Kibra wabro temo tiyo gi jo Kibra wegi mondo giyud dongruok kaka inyalo kaka pinje mamoko kuonde mamoko oseyudo ma jo Kibra ok yudi nikech jogo ng'iyo mana ni jo Kibra ting'o okite e fukegi. Wan sani waonge kidi ofuko wadwa ineno kaka wan gi kwe ka sani koro wadwa ni pesa modonji ofuko waonge kidi mobro ting'o. Erokamano Mheshimiwa. Okay. Sifros, those are the sentiments of the Kibra Member of Parliament elect Peter Orero, and to you we say Erokamano as well.